kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho. Ma e odwa. Kaumusumaga magadiro odiochieng janeno mar kalatvlive ageno ni ichako sabato mari yo makar odiochieng ma kawuono niendi en chieng ngeso tarik 25 dwe mar ang'wen higa mar 2026 asemolo kaendi mar mondo miye weche manyien e yo mar adimba kidieny mar dier odiochieng. Weche manyien gi kelo ni kod Andres Ouma ibedo koda nyaka giko machiegni. Kweth mar Linda Mwananchi odiochieng ma kawuono niendi ni omole kaunti ma Vihiga kama bende gidhi timo lime mar kaunti no kaachiel kod twak to kod jopiny ma bende ne oromonegi kanyo kar rombgi kinyi ma kawuono niendi. Jotelo mopogore opogore bende mag kwethno ne oyuoro romo maket kod mano endo moting'o kanyo gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo, oting'o kanyo Senator Godfrey Osotsi, oting'o Edwin Sifuna kaachiel kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino. Jotelo go mar kwethno dhi nyime kanyo kod lando injili mar one term ka bende parade chieng makiny ginibedi e kaunti niendi kata chuny boma ma Kisumu. Jatend arita Kipchumba Murkomen okwedo gai mar DCP Migosi Rigathi Gachagua ma osebedo kanyo endo katude kod weche giko mag njore ma osebedo kadhi nyime pacho kaendi. Kane loso kod jopiny gwenge giko mag Mochongoi, Murkomen oseyo kanyo malich ni wuoro jotelo ma osebedo kanyo endo ka siayo oganda jo Kenya kod weche giko mag siasa ma ok odhi kare. Oyango ni jotelo ma kamano eko gin mag mabende koro temo nyayo tulo e kor gwenge kaachiel kod pogo oganda jo Kenya ma bende oseikore mar wuotho kanyakla. Dealt largely with matters of banditry and pacified Kenya and secured Kenya. These are people who have guns and ammunition, who are goons. Those are very small people. We are going to deal with them decisively. And I want to say, as we deal with these goons, I want to warn them that since the politician will not be there with you when you are committing your crime, when we come for you, we will come for you and come for you hard. We have done so in Kitale, and I see the leaders from that area are making a lot of noise. Wanapiga kelele ati tumekujia, ati tumesumbua magoons. Hiyo kelele bado. Kwanza unapiga hiyo kelele mapema. Bado. Tutanyorosha goons mpaka sponsors yao watalia machozi. Ogai madwar but siasa mano mar ODM Laktar Oburu Odinga okawo thuolo mare mar wito oko paro mar gavana ma Siaya James Orengo ma bende osebedo ka lieko ni Oburu okoromo kanyo bedo gai madwar but siasa mar ODM kendo ne kawo thuolo mar yangore wuon kaka ogai madwar bura endo mar ODM. Oburu yango kanyo ekoni ok bi yiengni kendo ok bi miyo luoro kod ng'ata akawo yango ni en owuon ne oyiere kaka ogai madwar but siasa mar ODM kod jodito jotelo kaachiel kod oganda madwar but siasa endo mar ODM. I don't care whether somebody goes and declares himself a party leader. Party leader, you can be a party leader of the trees, you can be party leader of the birds, of any other party, but you are certainly not the party leader of ODM. And if you think you have any other way of taking this thing, I tell you, oh.
Jotelo mar migao mar Saga Wycliffe Oparanya okwayo kanyo jotelo go eko mar buch siasa mar ODM mondo koyie to chiwne luor makende mana kaka kinde machien mane ogai mar duond burano mano osenindo migosi Raila Amolo Odinga nochiwne gi luor moro amora kodgi e kinde go mabende ne gitego ne girito kendo ne gidhiro kanyo do buch siasa mar ODM e ong'ala manyime. Oparanya yango kanyo eko ni gin kaka jotelo go eko mawuok e dhot mar Joabaloya onego koro ng'igi kod wang' mamuol makao kamano to gibiro goyo oriti momondo ne duond buch siasa mano mar ODM. Wetu tumekuwa kwa chama yetu ya ODM. Mimi mwenyewe bado niko kwa chama ya ODM. Na huyu nabii tuko kwa chama ya tunataka tuambie wale viongozi wa ODM, this time don't take us for granted. Raila alikuwa ametupa heshima. Wale ambao wamepata uongozi kama Raila ameenda mpaka wapeane heshima kwa sisi. Kama wapeane heshima tunawaambia bye bye. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwa hivyo we have supported Raila Amolo Odinga with one heart. And that support we have supported Raila should not be taken for granted. Wakati huu it is our time. Hii miaka yote Raila amesimama upresident, tumekuwa na ye. Nasema uongo. Saa hii mpaka waangalie na watu wa Western katika ODM wanapata nini? Sindio? Wanapata? Kama waangalie watu wa Western, tunawaambia bye bye. Sawa? Basi tutakuwa na mkutano mpaka warudishe nini? Warudishe nini? Kwa sababu Raila alituacha, wamesahau sisi tulikuwa karibu na Raila, tulikuwa viongozi pia kwa hiyo chama. Wanaendelea tu na mambo yao. Wanaendelea tu na mambo yao ya power. Mambo yao ya power. Na wajui hata sisi hao pia hawajui watu wa Western pia wanataka nini? Watu wa Western wanataka nini? Leo ni Asemaye kesho ni aliwacha kama yeye ametuweka katika serikali ile inaitwa broad based government. Sisi mawaziri 5 kutoka kwa ODM wako kwa serikali ya broad based government ya William Ruto, na alipoenda akakuacha hapa. Ni kama baba anaenda, ule amechukua mama yako, si ndio baba? Sasa baba wetu sasa hivi nani? Ni nani? Si ndio? Jatend migao mar thieth Aden Duale yango kanyo eko ni sirikal ma Thur Kaindi oikore mar tiyo kod pinje go mag Afrika e konyo kanyo kod kedo gi tuo endo mar kansa mar nyodo. Kane loso boma Nairobi, Duale yango kanyo eko ni wach mar thieth eno inga ne oganda mapacho Kaindi kod mano endo mar Afrika mangima. HPV types 16 and 18 are responsible for about 70% of cancers. And then the HPV types that are included in higher valency vaccines, like the HPV-9 vaccine, provide coverage and protection from 90% of the carcinogenic or cancer-causing HPV types attributable to cervical cancer. Health investment, therefore, ladies and gentlemen, has already proven itself as the driver of both economic and social progress. At the same time, we must be very honest about the challenges for us. Development assistance is declining, fiscal pressures are increasing at the local level, and health financing gaps remain significant. This calls for stronger domestic resource commitments.
Kawadhi nyime kanyo koni od but Senate ochiwo siem mager ne governors mar remo chopo nyime od bura nendo mar Senate e duoko penjo ewi kaka gisebedo kanyo ka gitiyo kod omenda go kom mag jopiny kotelnegi kanyo kod jalup speaker Murunguri. Oyango kanyo ni okang' mager ibiro kawo mar dayo dhogi kitiyo kanyo endo kod DCI kaachiel kod duol endo mar EACC. Ask which type of curtains are these? If you did housewarming with 5 million, how can you do housewarming with the public funds? So these are the issues, and the governors, we have told them, audit issues are not a corrective responsibility. Audit queries emanate from certain county government. So it is not a collective responsibility. If you invited from Mombasa County Governor and you don't appear, you cannot go mobilizing the whole Council of Governors not to appear, because it is a responsibility of that particular governor to answer audit queries. I said we met last week because they requested for a meeting with the Senate leadership led by the Speaker and ourselves, majority side, minority leadership, so that we can run out all issues that they feel they need to be addressed. But appearing before committees is not an option. Even if they protest 1 million times, appearing to the Senate committees is not an option. You see, we all chose to do certain jobs, and those jobs come with certain responsibilities. If you chose to become a governor, we give you resources. Currently, we are giving them more than 400 billion shillings, and in return, they need to account for it. This Senate is committed to increasing the allocations to county governments. I think in the budget policy statement, we have proposed a very significant increase to the money that goes to the counties. So the least we expect from the governors is, as we give them resources, they need to account to the people. It's not just accounting to the Senate. Coming to the Senate is not accounting to the Senate. It's accounting to the people. So you cannot choose to pay a fine of 500,000 and not account to the people. That means that you are not serious about the job that you are doing. But the courts have made it clear. Conservatory orders that had been issued in a Kiambu court were quashed last week. And after we made our report and recommendations to the House, which were adopted on 31st of March, we have 30 days to start following up on implementation. So after 30 days, which shall be from the 1st of May, we shall proceed to the next level of forwarding files to the EACC, forwarding files to the DCI, calling the DPP to commence prosecution of those governors who are in contempt of Parliament, and also asking the Inspector General of Police to produce those governors who have been adamant. So the law is clear. The law has not changed. Any person under Article 125 can be called before Parliament. It does not matter whoever it is. And so we are confident that we are on the right side of the law. The courts are with us. The Inspector General of Police has reaffirmed that he will produce any governor that is required. And we are not doing this out of malice. Adek matudo kanyo kod keth mariko ringre maromo kanyo 33 e kaunti nendo make richo nyotwal kanyo nyim doho tarik nyotwal kanyo nyim jo chieng' tich ang'wen kamano wegi thuolo kanyo endo kod rambur maromo kanyo siling 500,000 kuom ng'ato ka ng'ato kane gine nyim jayal bura Thomas Obutu nyim do nendo make richo chije go moting'o kanyo achiel mana jachiw thieth jarit kar kaburini no endo kaachiel to kod kachiel kod jalno no bende nochuni rito ringre e kar thieth moro ma Kisii ne wethuolo kanyo endo kod ramburu mar siling 500,000 kama kori chano mar chako winjo bura maket kod mano eko koromo kanyo tarik 8 dwe mar auchiel higa ni endi mar 2026. Gikanyo bende makela giko mar miyo weche manyien kidienyendi mar dier odiochieng' janeno mar Kala TV med mana kete bang' jui mari mar Kala TV kama chenro mamoko bende pod biro ni nyime kendi ma amoro chunyi weche manyien gi ni kelo ni kod Tracy Ouma oriti masani.